Nyakoromogi lipot kotenore kod tho mar ogai mar duond buch siasa mar ODM migosi Raila Amolo Odinga okawo oganda jo Kenya kod bwok malich miwuoro. Maendi biro bang' ka lipode ma osebedo ka kuodhore e pacho kaendi ni jatelono osebedo ka tuo e pinje eko mag India. Kokinyi ma kawuono tarik 15 dwe mar 10 higa 2025, rumbi mar lit kod kuyo okwako piny Kenya ahinya to gwenge eki mag Kaluo kotenore kod lal mar jatelono ero. E boma ni maduong' ma Kisumo, jo-Kisumo wuok oko miche kod miche mar ywago thon gi migosi Raila Odinga. Gima waneno kawuono ni malitnwa kendo chunywa ok omorgo. Wuonwa tho malit piyo piyo kamano nang'o to ok nyiswa. Gini dang' upando nang'o. Dak unyiswa chon gini litnwa. Ok wamor, wan e street. Lakini ok wamor, ok wamor kabisa. Ura! Hey, mano thuon! Ura! Ura! Jowi! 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 Raila Amolo Odinga litna chunya. Litna chunya matek. Mano piny ratego. Wuorwa. Ratego nindo. Lakini watego kwa wacho niya, baada ya baba ni babu. En wach mabende nochuno achiel kuom jo-Kenya migosi Clifford Shidula mondo mi ogo ng'wech owuog e gwenge mag Kericho oriwre kod oganda jo-Kisumo e ywago migosi Odinga. Mimi ni mkazi wa Kericho, nimekuja hapa Kisumu kuomboleza na watu wa huku. Alikuwa kiongozi mwema, alikuwa kiongozi mwema na kwa kila jambo tulimfuata. Alikuwa anatuambia tuende hii njia, tunafuata hii njia, na tumehuzunika sana kusikia kifo lake. Pole tu kwa familia na nchi mzima. E kind joywak mamoko e boma ni maduong' ma Kisumo migosi Stephen Ochieng pimo ni to noyudo lipot kotenore koda tho mar migosi Odinga gi bwok machalo nade. An dala to atimo beto matin tawinjo ni wach ni baba ong'elo rengo ka en India. Ka en India en e walking race ma treatment mare kar saa 3:57 ni baba ong'elo rengo to wach no miyowa bwok marach kabisa Kisumo kae kendo iwo wang' kabisa. To nyoro kana winjo news Kindiki nowacho ni Raila nowuoyogo to ka kawuono to wayudo ni Raila ong'elo rengo. Raila owewa marach. Raila owewa gi kuyo. Ote kod lendo matut kotenore koda lal mar migosi Raila Odinga igeno mar biro kone jopiny kotenore koda lipode goeko mag jo ma bende jowach kotenore koda familia mar migosi Odinga biro golo ne oganda jo Kenya. Insert PTC. Nyakalomo gen lit kod kuyo masani koro kwako chuny boma nieri maduong' ma Kisumo kama chung'e neno Oginga Odinga Street kinyalo neno mwalo kocha oganda jokanyanam miche kod miche wuok oko mar ywago ruodhgi thuon-gi kendo gai mar duond buch siasa mar ODM migosi Raila Amolo Odinga jal ma lipot owuok okinyi ma kawuono ni owito ngimane e pinje goeko ma oko. Nekala TV kuok e Kisumu County an